Machiegni nyakwar Mgajwang' chenro eno imore wadhi mbele gi mi weche manyien. Jatend piny Kenya William Ruto kod ogaye mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga kawuono ne oromo e piny Uganda. Kaluwore kod jatend piny, romono mane okelo gi kanyakla kod jatend piny Uganda ne ogoye mbaka weche mathoth kama oting'o dwaro mar Odinga mar bedo jakom Commission mar Africa. Romo ma kamano biro sama lek mar Odinga medo yudo sir kuom kweth mopogore opogore mag siasa ma pacho kae. Koro Mgajwang' paro pod medo nyuolore e wi ng'atno manyalo kawo kar ogai mar ODM Raila Amolo Odinga kapo ni oyudo lemo ma odwaro mar jakom Commission mar Africa AUC. E giko mar juma ni, Mama Aida Odinga yande olieko ni jakom ODM John Mbadi en achiel kuom jogo mosesomo riekni mag ogai mar ODM Raila Amolo Odinga. Motelo ne mano, Oburu Oginga ne oriedo jatend kweth manok Opiyo Wandayi ne thuolo mar bedo gai mar siasa ma Nyanza. Mana ka jafwambo marwa Walter Nyambaga leronwa, penjo maduong' en ni ng'ano ma rwath ma ng'ute oromo jok? Kaka weche medo thinyore ni ogai mar ODM Raila Odinga kadek goyo oriti ne siasa ma pacho ka, oganda osemucho mbaka ni ng'ano ma ng'ute nyalo romo jok e kendo tayo piny Luo korka siasa bang' Odinga. Yowuote nitie ka mager gi nyige mager ma en kata koonge e Kenya ka to yowuoyigo nitie.